En kinde makare kendo jera malolo TV ma indien kuku mar wach kod Jeff Lombaka. Achiel kachiel wadwarango weche mopogore opogore ma bende osegol e report mag weko mag Auditor General ma bende wacho kaka jod bura osebedo ka ok tii kod omenda mag jopiny moloyo agulu mar CDF e yo ma ok ni kare. Ok mano kende, omenda bende yudore ni lal e sirkal mag gwenge mopogore opogore. Wadwarango kaka magieki inyo uchumi marwa. Kaachiel kod ng'anyo mar dokteche. Weche machalo kamagieki duoko chien koso tero nyime. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. Moso gandawa. Erokamano jowinjowa. An iluonga ni Anthony Jaragenya. Amor ahinya kabiro ka nikech ka wabiro ga ni mondo wapuonjre, mondo watiegre wach, mondo watiegre rieko. Mae makela ka. To kaka iwacho weche modwa lose kawuono gin kaka maandamano mar dakteche dwa chako. Yes, osechakore kod audit report mar Ouko. Yeah. Morango go weche mag CDF kod sirikande mag gwenge kaka county government. Yes. Mane miwacho ni wadwa losi. Erokamano ahinya Jaragenya. Wadwarango magieki kaka in gal ma bende olony weche mag uchumi. Wadwarango kaka magieki inyo uchumi marwa gi inyo dongruok marwa mar uchumi. Weche gi duoko chien koso weche gi duoko wa mbele. Moloyo kwa chako kod kaka Ouko we report ge kaka financial year 2014-2015 kaka omenda otigodo kod jobura kaachiel kod governance. Iparo ni ang'o matimore? Koso ok wang'eyo tich monego jatelo ma kama onego bed timo. Mokwongo nyaka wach ni jowinjowa ni Ouko is a member of ISPAC. Yes. ISPAC en body marango weche kaka auditors kod accountant tiyo. Maka Ouko otimo tich marach. Yeah. To en minyalo goli as a member of ISPAC. Gima dwa wacho ni kata bende an member of ISPAC. Yes. Nasebedo member for almost 8 years. Mama nungizo ni tich mora matiyo malore mag pesa. Yeah. Kaka ka sign pa wacho ni tijno otire kaka dware. To mano signature no inyalo tera go mbele gwacho to Jaragenya nyiswa nen to tich ni wacho ni otire maber ni. Yeah. To nitie itilafu kane otimre nade kamano. Mane kaka edodo Ouko Auditor General betiyo. En gima ndee to kendo en body marango tich motiyo. Yes. Kaka ISPAC nyaka ranga ne to edodo Ouko tiyo nade. En gima ber ahinya kaka otiyo nikech ang'o. Inyalo paro ndalo machon ka the former Auditor General nentie. Yes. Report mawuok gi ne jawuok ga nikech ang'o. Ok nikech ni jinek kweli, ok nikech jinek tig pes jopiny marach. Yes. Maber. En ni ng'ama nochung as Auditor General ne ken ng'ama ratiro kendo ne ken ng'ama adiera. Ineno sani Ouko ma en onagi. Yes. Kodhi timo audit kata Ugenya kata Rongo to otime as a professional. Yes. Ka nitie makosa to wacho. Ka gima ber be wacho ni otimre maber. Gima bwoga ni jok momi mandate marito pesa oganda. Yes. Audit kosetim. Audit query ko wachi ni bwana. Miwane wanongo invoice moro onge ka. Miwane invoice no. Yes. Mago gik magini file. Media leti kao file timiyo auditor rango. Chop nade ni auditor otimo audit botieko. Bopenji kalatasi kata audit query wuoki bopenji. Otami duoko. Barua no odhi nyaka Auditor General. Yes. Boss sign ni gigi mage ne wapenjo to okoyudo duoko. Mano nikech ang'o? Nikech kotimre kamano mano nyiso ni jok matiyo tije mag rito pesa go. Yes. Ok giti maber. Jogo wegi ka gin members of ISPAC. Yes. Onego waluong gi for disciplinary action. Nikech tijgi ok dhi maber. Karango audit report moro, nyocha neno ka Auditor General wacho ni nitie contractors moko matiyo. To ka gitiyo, nitie tax moro monego bed ni gichulo. Miluongo ni withholding tax. Yes. Ma ng'ama chuli onego bed ni kao to tero ni Kenya Revenue Authority. Mane nwang'o ni accountants kata jok marito pesa ok otimo kamano. To nikech ang'o gima momiyo gitimo kano pod ok wang'eyo. Nikech either it can be incompetency. Yes. Malore ng'at mondik no rit o bed ka chulo jog or en corruption moro moseketi ma ng'ati wacho ni bwana kimiya gimoro to withholding tax ni ok abi ng'ado. Withholding tax ni nang'o to rate ne gi nang'o. Kitimo tij gedo
withholding tax and 5% on the fees we charge. Yes. Kitimo professional service kaka advisory, withholding tax and Kenya ka and 5%. Koro ka and withholding can professional services mobile offered a foreign company wonde ngano work UK and 12.5 ko work South Africa is 20% ko work Germany is 15%. Mage gik matije ma ng'ato marito pesa kaka accountant who is a member of ISPAC should be able to know and work abese ni gik moko matindo ma basic gi aminwango ni tie mistake onge gimoro malich ahinya ko penjin why didn't you withhold the withholding tax on a payment you're making. Onge magic moro ma ng'at nyawacho ni oh it was a query. It was not a query. Ka ok ni withhold ne ok withhold. Yes. Pesa no nunu bin tero ka kere ok itero ka kere ma mano en mistake ma otim. Mar ariyo iyudo ni counties moko wawuondre kaka Ugenya. Yes. Nitie pes piny kakitiyogo kwa wacho ni kawuono wadwa gero hospital to wadwaro jok manyalo gero no hospital to waluongo gimiluongo ni tender to jok manyalo tiyo tijego biro to wacho an anyalo gero no pesa makama an anyalo gero no pesa makama to tender committee rango maber wacho ng'ane manyalo tiye maber gi pesa maber nikech tije wasen ler. Yes. Gima timore sana ka owuondre kaka Ugenya ma is an audit issue. Yes. Ni nuango ni jok matayo CDF gimiyo ng'ato magihero mabe ok apply kata ma tender, it's called single sourcing. To gimiyo siepegi ka gisemiyo siepegi tender go to siepegi go tiyo tich ma ok ber. To sama tich dhi mbele tiwinjo ka giwacho ni bwana tijni karanene ken ma 20 million wamedane 3 million wiye kanyo. The justification mamano beonge. Uko koko achon bwana. Pim nane why single sourcing? Yes. Was it ntie gimoro wawunde ntie crisis moro matimore? Ni crisis kwa timoro wawunde ni apako biro boketo uteji. Makuru wonge sama timo tendering. Yes. Mwacho bwana wakau pesa matin jok mantie machiegni wamiuru tendering mondo los ngo ji utegi mondo nonga kaka ji dak amukunyi ji choche piyo. Mano iwacho ni bwana there was a crisis, people's life was at risk. Yes. We took that decision. Iwinjo that mano inya yeni get there's justification. Tumanyiso ni sama uko timo nondo machalo kama inde. Inyo kai wacho maber ni ka otime to ondiko nyaka barua ne jogi. Yes. Upenjo gi ni oyo aloso report kata atimo nonro mara edo ka pesa gi okane maler. Upenjo gi ni nyisa uru kaka gitimo. Yes. Nyako kungo penji. Yes. Maso ni kogolo report ka ose wuoyo nyaka yes. jok. Yes. To karamo miyo jogi duogo wacho ni magi weche ni uko odonje siasa. To we monda ngisi. Audit kitimo. Yes. Audit kitimo. Kitime 6 months after the closure of the financial year. 6 months. Dweche auchiel. Mumano ngiso nango ni ine gi sa. Yeah. Maketo buge ni or putting your house in order. Ma in gi sam ni kain tie invoice moro mani chulo molal ekelo. Kan tie invoice a copy of invoices moro mani chulo with a copy of invoice iwacho bwana give me the original invoice. Kan tie tendering committee ma papers ne onge you get that. Chop nadin sama koro auditor biro. Yes. To auditor biro for how long? Auditor biro for 1 week. To nyalo nwango mistakes go. Nyen kausebedo katiyo teach for 1 year. Ngato biro for 1 week. To nwango mistake teach mazebedo katiyo for 1 year. Mano ngiso nango nitie gik moko watimo maricho kabisa. Ma in fact auditor okrang every transaction. Yes. Otimo gimilongo sampling. Onwango transaction a beach ka onwango tendering a beach no team onwango construction no team kata ngwen onwango jok mono chul kata dek otimo sampling. To kuom sampling watimo matin gi. Yes. Emonwangi kasurugo. Donge mano ngisa ni korango transaction per transaction. Korango duto. Onyalo bedo gi buok. Mathoth. Gima timore Yes. ni jok mobedo katayo wa CDF morito pes CDF. Yes. Gisebedo ka gichanganyowa. To en gima rach. Na biro ka. Mar CDF ne Anthony Kowuoyo okang'eyo ni to penje ko hacho enango. Bende entiere. CDF nitie. Kendo ngam chung ni kaka patron ma CDF en member of parliament. Kendo ang'eyo ni moko osebiro ka ng'isi kaka gitiyo gi CDF maber. Yes.
To sama koro chopo ni audit report owuok, tiwinjo ka giwacho, no, I'm not accounting officer. Akeni asewinjo kata joma mane wacho owuok mang'eny ne giwacho. I'm not accounting officer. To ere momiyo sami wacho ni CDF otiyo maber to giting'o bado bwana, uneno ka tiyo maber, uneno ka kelo development. To sama koro audit report ok, I'm not accounting officer. Owe kuwuondore. Wang'eyo maber ni as patron ma CDF. Yes. Mbunge wacho ni mbunge wacho ni komiti ga nadwaro ma mondo timore. Yes. To timore kako wacho no. Mane gima timore. Makoro kodhi marach to mbunge nyako wach ni bwana ni wamii pesa mondo itawago mondo ikelnwago development in pesa ni igake lalgo nono. Pesa ni timogo no timbe mok mayore. Mano emomiyo nyaka wawach ni CDF lies squarely is one of your responsibility. Donge nyichi winjo ka wawach ni CDF ni wateru in national funds. Yes. Kik wabunge ta pesa ni. Donge ne giwacho ni bwana ka ken kamano kara budget ok wakal. Mane wach mane wuok matek. Kendo chop nadi ga koro wacho wuok ka pesa ni tiyogo to giwacho ni they are not accounting officer. Koro gidwa mondo accounting officer ema mondo emomiyo sani kamwa chopeni. Yes. Wachopo kamarach ni pes jopiny. Ji chama, ji tiyogo marach. To sama timo kamano, kuonde mowuokie. Nitie nyithindo moko mokalo maber. Mak nyal dhi skul. Mae mawang'o iya kabisa. Nitie mama moko kaka an kuma wuokie. Yes. Nikochopo sa 11 to mama mamuoch koro kayo ok nyal teri hospital mar government nikech onge. Ama mantie oselor. Yes. To wan sano iwinjo ni 22 million olal, 13 million olal. Mano pesa mang'eny kabisa. En wach marach kendo ber ni wadhi e yiero. Yes. Ng'ato kidhi wuondowa ni en ok ni accounting officer. To project moko be ong'iso wendo uneno kaka development akelo. Mano